have forwarded a file to the DPP to charge some people, some police officers and civilians. But it's not the end of the case. We still are following more leads and more investigations. Duol mar IPOA ukoni gisechwalo ne apis Jamin Buche nyinge ji koting'o bila mowinjo yaw ne gibura ewi tho mar Albert Ojwang. Sisi tunalingania shule mbalimbali ili kuweza kumwangazia yule kijana ambaye yuko pale shule jinsi gani yeye anaweza kuwa kigezo cha amani. Ulmochwena ni Uganda udake tuchachiel NCIC ochako chenro matiego jopuonjre ewi ber mar jiwo kwe e kind oganda. Ogunia kosego idho wath kamae alafu pikoro kosedok nam. Koro guogi ne yiecho gunia. Guogi kose yiecho gunia waneno ka pieces mag dhano ema wuok e ogunia ka. Jodak ma Ndiwo e Bondo iso luoro kaluwore kod ringre ji moko mosebedo kayudore e aora Yala. Ahead of us, the journey that we have. Chair, for your remarks and really. One, yes, please go ahead. The 2024 Gen Z protests unfolded in a familiar pattern. Unarmed protesters were met with excessive and often lethal force. The protests resulted in 63 deaths, 63 abductions, 26 missing persons, over 600 injuries, and widespread instances of torture and illegal detention. These events did not occur in a vacuum. Rather, they are part of a long-standing pattern in which public dissent is criminalized and police forces operate as tools of political repression. We have forwarded a file to the DPP to charge some people, some police officers and civilians. But it's not the end of the case. We still are following more leads and more investigations before we can say we have now officially closed that file. The institutions that I still hold are quite useless, like the NCIC. They're getting a higher budget allocation, yet we do not see the work that they're doing. Yesterday we saw on TV and on social media trending a member of parliament saying the way they will carry boys and goons to come and beat people in Nairobi.
oked mstari ma nyime kaka mon dwaro amani. Okadwa kendo nwa biro yuago nyithiwa. Wasenywago nyithiwa ya nyithindwa mwanyuolo. Ini nyuolo nyathi ing'e ni osomo, ano yud tich ano konyi. Ero, iwacho ni osetho. To koso no koso, otho no dwaro hakine. Wadwaro chungi nyithiwa mayowuoyi, wadwaro chungi ji duto kelo amani Kenya. Kech kantie lweny, kantie remo, ohand ji kethore. To wan kaka joluo man Mombasa kae, tije wabet ga manual jobs. To ka onge amani, nyithiwa nindo kech. Omiyo wachako safar makawuono. Kwa paro nyithiwa mane no tho, watimo kanyo candlelight. Adier mar Nyasaye ni Albert otho. Ano kabinyiso ni Albert onindigi kwe. Albert ochunga pod dwa chando sirkal ni. Chandra chala jogi jomone gibro nere. Nyasaye machulo nikech onge gima Nyasaye okne. Wan wabro gore ni wachi, wadwa gore ni wachi Rexi. Wadwa gore ni wachi nyithindo temo tho, nyithindo gi gin nyithindwa. Polise gi wane manyuologi. To polis ok nyal kao nyathi to dhi nego maonge gima nyathi okoso. Wadwaro kwe makende i Kenya ka. Wamama mantie bunge oling thi wakian gir parango. To ginde lit en mar ng'ama miyo. Wadwaro haki marwa kendo wadwaro kwe mondo bedi Kenya mangima. Na bifu baina wale na waboys, lakini kwa sababu ya kuintroduce hii Peace Club, siku hizi peace imetengenezwa iko vizuri. Siku hizi tumekuwa like brother schools. It's better when they are together, when they have resolved their issues. Na kwa sasa ni shule ambazo wanafunzi kutoka hii shule wanatembea shule ile nyingine ya wa pia wanakuja hapa na wanaweza kuendeleza amani. Tunajua kwamba kupitia kwa amani ambayo imewekwa kati hizo shule mbili, basi pia eneo lote la Kwale litaweza kuwa na amani, sababu hao wanafunzi pia katika shule hizo mbili wanatoka katika familia mbalimbali katika ile eneo. Sisi tunalingania shule mbalimbali ili kuweza kumwangazia yule kijana ambaye yuko pale shule, jinsi gani yeye anaweza kuwa kigezo cha amani. Ingalikuwa bora kama Kesha inaweza chukua jukumu la kufadhili vilabu vya amani, ili vilabu vya amani viwe katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa yanayopendekezwa na vilabu yanatekelezwa ndani ya mashule, ili mradi mashule yaweze kuwa sehemu salama kwa masomo na sehemu ambao wanafunzi wakikua wakijua iko salama. Jidak ma ndiwo sub county Mabondo nyisolur margi kalure kod ringre ji moko yangi mosebed kinene ora mayala kinde magimanyo ringre James Okinyo manokere kendo luar ora no ndalo 30 mokadho ka jopiny lero ni ringre moko yudo kosekethore. Jafwambo marwa Steve Biko miwa mathoth. Seche moko gichopo gigowo karkani chien kanyo nyocha dhano nyocha biro kokete ogunde. Gimomiyo nwang'e ni oguniago oting'o dhano. Ogunia kosego idho wath kamae, alafu pi koro kosedok nam. Koro guogi ne yiecho ogunia. Guogi kose yiecho ogunia, wanwaneno ka pieces mag dhano
ema wuok e ogunia ka guogi chako ywarego. Mano ywak jodak mandiwo ei Bondo sub county e kaunti ma Siaya. Kalure kod Elijah Ouma, jal mosebedo ka golo ringre aora Yala ei ndalo 27 sani, osegolo ringre 2 ka achiel noyang kod anyuola mare mawuok Gem, to machielo obila nokawo kendo chwale kar kan ringre ma Bondo. Ringrego giradogo e kinde mag gine chenro mar manyo ringre James Okinyo manokier kendo lware aora ni ndalo 30 mokalo. Ne jo Gem no biro to ne giwacho bodi mana kuongo chope nokwera mano to en ne en ng'ama orwako long wuoche gi soksi gi koti to kating'o wang'a kama Yala ataro mon malo ka Nyambuyo to waneno bodi moro. Kamano bende jodag ywak ni ngimagi koro ni andaki ni mar ringrego rocho pi ma gitiyogo ka nyaka sani guoge mayware gi ringrego nyaka e mier poni giyudogi kapok obila oyuoro. Mae pi mwatiyogo seche ma guogi koro ting'o ringre dhano ka chopogo nyaka e mier kuonde mwadakie, wawinjo matek nikech chopo ka koro wawinjo harufu ma ok onego bed ni ngima dhano ema tiyogo. Kinde ma magi timore, anyuola mar James Okinyo to dong' ka onge geno kalure kod nok mar omenda mar nyiewo mauta mitiyogo e yie e kind midhiero mamoko ka ndalo to medo mana sudo. Mokwongo ne watiyoga gi yie mifugo to yiedhigo gitindo. Bang'e nwawuoyo gi MCA nokonyowa bomiyowa yie ka gi injin matiyo gi petrol. E odiechieng' achiel wanyalo tiyo gi petrol mar siling 3,000 kata mokalo kanyo. To ok mano kende, nitiere joma osechiwore ni konyowa to kaka ndalo bende sudo dhi koro gibende gi ol. Chunowa ni kwa luongogi mondo gibi gikonywa manyo ringre to nyaka wadonji ofukewa wamigi gimoro magitimre nade magikonyowa. Kalure kod osipidi Mabondo, Robert Aboki, ringre manochwale kar kano ringre Mabondo giko neno yang kod anyuola mare ka nyaka sani pok giyudo lipot moramora mar jal maguogi chamo ringre e aora Yala ahinya to alwora mandiwo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Obila e alwora ma Kikuyu ochako nonro mar tho mar jotije ariyo, Silas Keter kod Peter Kinyanjui Njeri matiyo e od ohala mar Fairmart Supermarket manowito ngimagi bang' teko mar stima chwadogi kama ne gitiye e achiel kuom kambi mantie Zambezi e od bura ma Kikuyu County ma Kiambu. Anyuola kod owete ma jogo mosenindo dwaro ng'eyo gino manotimore kuom jatend Fairmart Supermarket gino pok oyango kendo nyago lemo. Gidwaro ni tim nonro makende mar ng'eyo gino manokelo tho margi. Obila wacho ni gisechako timo nonro, ringre gi okane kar kano ringre ma PCEA Kikuyu. They were having an electric kettle that was boiling some water. The water happened to spill. Unfortunately, they came into contact with the plate of that electric kettle. So after spilling on the ground, the whole floor got electrified. In the due course, the staff, there were 2 staffs who were inside there. When one of them responded by going to switch off the kettle, he got electrocuted, and unfortunately by extension, the water spilled until they covered the floor. Na tunaweza penda haki ya mtoto wetu ionekane, ndio tujue kama alikuwa juu ya kikiki ya stima ama alikuwa wapi, ama alikuwa yeye ndio alikuwa anatengeneza hiyo stima, ndio haki na ukweli tujue. Ajali hiyo iliwapata kitu kama saa 8 na miili zao zilitolewa saa 2 ya usiku. So hiyo muda wote ambao supermarket ilichukua mpaka wakati huo ndio miili zilitolewa, ni nini kilichojiri. So tunataka CCTV footages na investigation ifanywe vizuri na polisi tuweze kupata haki kwa wapendo wetu.